Moko kuom mine mapek oyudo pim maonge chudo mar ng'eyo chal margi kod nyithindo magiting'o kaka yor geng'o midhiero manyalo gore kuom joma mine e kinde mag yach. Kokalo e sir mar pim maonge chudo ma ochwal kod Liam Bishop ne mine maonge kod nyalo mar dhi e pim mong'ere kaka ultrasound. Minego oyango ni bedo maonge ng'eyo e wi chal mar nyithindo manie ich osemiyo mine mathoth e pacho ka wito ngimagi e kinde mag dhi konyore. Gikoni okang' ma okaw kod Liam ma bende ne omiyogi thuolo mar yudo lep nyithindo en resruok ne mine kendo goyo jek en ting' ma sirikal nigo. Sama dhako mako ich okia kata EDD mare kwa biro kama Liam ka otimnwa ultrasound wanyalo ng'eyo chieng' mo onego bed wakonyore. Mano one. Mar ariyo iyudo ni dhako ma yodongo nyathi samoro bedo marach. Pod ultrasound dhi konyowa e yore achiel kata ariyo. For those who cannot afford the 1,500, 2,500, they can come, shop and get free ultrasound and know the development of their baby, their heartbeat, and if there's a problem, you'll be referred to a hospital. Manigi co-sleepers, loso mani nyithindo, monyuol mapodu week, warangoni kako loso nigi pillows go, mondo giyudo nyithindo yudo liet maber. We've noticed some women cannot afford these ultrasound services, and maybe they wanted to know the gender of their kids, but through Mama Liam they came and know the gender of their kids. Some had some anomalies through the sonographer. They were able to know where the problem is, and also found some women that thought that they were pregnant and it was ectopic pregnancy. So they were able to be referred for further analysis and further services. Nikech ngima besa ni oyudo ok jite manyalo kata chulo sha. Koro ka